Nilikuwa naleta mtoto, nilikuwa nakuja kutibu hapa hospitali, na nakuja kukuta hospitali nimefunga. Kihondko omako jotuo bang' osiptal ma Transmara West loro apoya kaluwore gi monj manoweyo moko kuom apisa mag thieth gi hinyruok. Block H gi Block E2 wawito 94 acres ma winyo chamo. Winyo chama eka te kata pok yudo gimoro. Jopur mag ochele West Kano yuago winy masani ohonore kendo ketho puothegi. Tunaomba tu wakazi wetu wenye wako Uganda huko wapige kura kwa amani, wamalize wakuje huku tusaidiane tu tuuze jameni. Chenro mag ohala obedo gi ng'ikruok e boma ma Busia kaluwore gi yiero matimore kawuono e piny Uganda. Arwaki ni machiegni e weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Chenro mar thieth e osiptal ma Transmara West e boma ma Kilgoris oyudo ng'ikruok maduong' bang' tendo osiptalno lore apoya nono kaluwore kod monj manokelo hinyruok ne jotij osiptalno otieno ma pi norugodo kawuono. Kaluwore gi moko kuom jotend osiptalno manokwayo ni mondo kik yang nyinggi e lela, jomaundu manomanore gi gige lweny ne odonjo osiptalno nogo kod jatuo moro mane nigi hinyruok bang' yudo masira mar apaya, kende sama laktache mag thiethno nonyisogi mondo mi gitere od thieth machielo kaluwore gi hinyruok marach manoyudo, ne gimuocho lweny kendo hinyo jothieth e osiptalno. Nilikuwa naleta mtoto, nilikuwa nakuja kutibu hapa hospitali, na nakuja kukuta hospitali nimefunga. Sijui sasa atapeleka wapi mtoto saa hii. Nasimama tu hapa, sijui sasa atapeleka wapi, na nakiti nafika gate ya hospitali. Sijui sasa nimeenda nachukua wapi mtoto. Nilikuwa nimevunjika mguu, sasa nilikuwa nimekujia x-ray na nimepata hospitali imefungwa. Sasa hata tukikuja hatupati madawa. Unaambiwa ndo nunue nje, wanakuandikia wanakuambia ndo nunue. Sasa tumekuwa na shida, tunaomba serikali tusaidie. Nimetoka Lolgorian, nilikuwa nimetumwa scanning, kwa sasa nimepata hospitali wamefunga. Sasa sijui usaidizi tutatoa wapi, na ni hapa tu ndo tunategemea ndio nini ya serikali. Nimetoka mbali by the way, tena kurudi mpaka huko ni kazi. Kim koro yuago reyo ewi midhiero mar winy masani wacho nohonore kendo chamo kendo tieko negi ochele e puothe, gino moseweyogi kod lal mathoth. Jopurgo yango ni gisewito eka 94 mag puothe ochele nikech winy, kendo gikwayo sirikal mondo mi odonjre kendo resgi, ka giyango ni gionge koda ayuto kata matin, ni machuno gi mondo mi gichak riembo winy e piny kogwen nyaka podho chieng' ka winy go bende nenore kama wang'gi tek. Giluwo ni midhiero magin godo e kinde ni en kaka gibiro tero nyithinde skul e kinde ma winy otieko geno magin go. Wawuok donjo puodho saa 12 okinyi, to wawuok saa 1 otieno. Eka winyo dhi. To ok gidhi te, moko iwe nindi puodho kanyo. Wariembo gi kwatiyo gi ikawo kube, tigo gi kedi ka ichwado gi kedi kamandi. Komadhi dhi, modong' podong' adong' pod ichaki choko muya kendo madiriembe godo. Ing'wenyo lo, iketo njura, to seche moko njura be igoye, to sogo manyasani ni en digital manyasani. Omisa. Alalo karibu 270 ikita ali eka riyo makata gimogole onge karachiel nikech makosa mobedo kanyo en tuo gi winyo. Giseche gi eki nitiere jowa manyogolo michele prematurely. Blogwa emanye kayo sani eki kod Block E2. Block H gi Block E2 wawito 94 acres ma winyo chamo. H alone 60 acres, E2
42 acres ma jopur yoweyo to cost of production sani ni malo en at 71,000 shillings per acre. Koro you can imagine ni wawito how many million. Jalar kom tend piny Kenya e yiero mabiro Eliud Owalo oyango ni lek mare en maloko ngima jo Kenya kotwa kod Ramogi TV kawuono e chenro mar mbako romo. Owacho ni en gi chir kendo ok odhi tiyo gi jotelo mamoko e ng'wech mar laro kom maduong' ma pacho ka. Bende Owalo nolero ni odhi lando duond bura ma obiro chung' godo motelo ne yiero mabiro. Chir to kenda jadiera ka adwa tiyo gi jasiasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi josiasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwa dhi mbele tabete sirikande ni. Ya? To watiyo nyaka watieki to kenda dhi support 2027. Onge tiende monda wuogi. Asetiyo gi josiasa mang'eny. 2013 natele presidential campaign ma Raila. Mana atiyo ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi ANC be atiyo gang'o gi Musalia Mudavadi mathin. Ya? Bang' mano awuok adhi Karuto. I was a key cog in that presidential campaign. Maruto no. Yeah? Mwa tayo Ruto manyaka wadeliver emo bedango mo bedo president. Ibinja asetiyo gi siasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Ibinja maber. Yol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Ida ntiko di koro. Adu tiyo ni jo Kenya koro. Adu tiyo ni jo Kenya. Oka iga mabiro ni okadhi tiyo ni ja siasa moro ni Owalo. Asetiyo ni using my brains. Using my brain. Ingeni jo Kenya gini million 50 gi wiye. Ang'o momiyo jo siasa gi duto tete osedwaro mana tiyo gi Eliud Owalo. Ok nikech obwongo na. Awacha dier kosa wacho miriambo. An jo Kenya modhier gi ema dwa tiyo go kadhi go mbele. Nikech ok adwa timo siasa mari progressive. Ni kawo kabila ni manyo jatelo moro kabila ni tiriwo gi jatelo moro kabila ni kendo idiriwo gi jatelo moro kabila cha tikwedo kabinde mamoko nto bang' mano ko reform party kata ni form coalition. Mane makelo gimoro ni kang' kisebet gi jogi to ni udhi bete mesa kupoga no kupogo lemo. An ok adwar kom e mesa. An adwa mesa te. Mondo mesa te ni ane kaka konyo jo Kenya. Yude gi party mane? Party an go wabo launch next month. Next month. Yeah. Tariki sayudo? Tariki abo wacho. Kwa sa creditire logistical issues mwa sort out. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi oyango ni ok obi chung' gi duond bura mar ODM e ng'we laro kom od bura ma Suba South e tielo mar ariyo e yiero mabiro. Koloso e chenro mar Rupiny Ramogi TV okinyi ma kawuono, Omondi noyango ni ogai machon mar Raila Odinga ema ne osebedo ka chung' kode e yudo tiko mar ODM e kinde yiero to onge mar Raila koro omiyo wuok e duond burano. Olero no biro ndiko barua mar wuok e duond bura mar ODM. 2022 jakom oluonga mwa bedo piny. Ka koro nase wuok adhi chung' independent. Ma bedo kode piny, mo explain ani ichiegni koda mo kadwa ni bedo oko. Bed ka. Koro modong to kadwa donje. Mo winjire maduogo. An kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo. Na nyise ni jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM. Kech asebedo gima usetimo na e gini. Kata joge na dala mondo adhi anyisgi na duogo dhi bedo problem. Jodala ong'eyo to na duoga humble myself. Kadonje bunge ODM nuni. Ayudo ji kanyo no biro manyien ne gitamri kata keta e committee. An oketa e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee. An gitamre miya committee. Nekech ndalogo ne giwacho ni na chung' gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'owa minority leader. Kwa timo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi. ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto notiek na yora lam o release funds manose moko nyaka na wuoge sirikal 10 years ago mondo kelne jo Suba lam ne gitemo riemba e party. Koro history wagi ODM kik ng'ato wuoka gima akia ODM to gige na mosetie kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo kuro. Koro weche ODM to kadwa ga chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Ni lecture who are you? Koro ana se decide. To nyaka na nyis joge na chon. Ni jothurwa nyocha gitemo riemba. Raila manosiep na be koro onge. Waka uru route machielo wadhi. Ana se give notice okadhi chung' e ODM. Be okadwa riambo be okadwa pando. Abro officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni aroto I will not seek to defend my seat.
E kinde modong' mana ndalo machuok kende to chenro mar rwako jopuonjre grade 10 rumo. Kwan jopuonjre mathoth pod okwamo e miere kaunti ma Migori nikech nok mar omenda mar somo. Moko kuom jopuonjre ma oluongi e skunde madongo pod nitiere pacho ka jonyuolgi kod jogo ma gidak godo onge gi nyalo mar chulo negi fees. Wycliffe Ochieng mawuok e ward ma North Kadem e sub-county ma Nyatike manoluongi e skund secondary Makanga en achiel kuom jopuonjre mokwamo. Ochieng kod min mare Morina Koth osebedo kawuotho koni gi kocha mar manyo kony, to kata kamano nyaka sani pok giyudo kony moro amora. Iko school grade 9 Genga primary to noluonga Kanga high school to mamwa ema dongo babwa nosetho. Mama onge gima nyalo timo mondo tere school moluonga. Koro nakwayo jotelo, MCA, mbunge kata governor gi ji te duto ma chunygi ler manyalo konya maruodho donjo chunygi mondo konya dhi school. Gisani awinjo malit ka nyithindo moko kata nyoro kano wuogo nyisa ni gin kawuono gisedhi school. Koro ani mapod adong' kae. Koro amba kwaya ni ng'ama nyalo konya mondo adhi e school kaka jowetena. An gi Wycliffe Ochieng, an gi Sharon Achieng. Wycliffe nyoluong e school Kanga high school kanyo timo grade 9. Nyathi gombo dhi sikul kendo ywakna ma kaka nyalo timo onge, nyathi ok chiem. Ko winjo ni onge kaka nyalo dhi sikul to nyathi ywaka ok chiem. To an bendo wala magoyo ayudo yuto matin en mana siling 200. To kaka nyalo konyo mondo mi atergo nyathi sikul onge. Akwaya. Wan gi migepe ma opogore machiwo kony. Mamoko kuom gi Wycliffe osewuotho kuom gi kaachiel gi min gi. The latest en Elimu Coalition manyocha gitimo application kuom hayo marach. Applicants nyong'eny, joma nyokwayo nyong'eny, ok oyudo thuolono. Koro nyaka sani oseyudo duoko ni ok en achiel kuom jogo ma gikawo. Kaka yo mar kedo gi landruok tuo mar malaria e kaunti ma Siaya, migawo mar thieth komakore kod josilwedo mamoko ochako chenro mar tiego jochiw thieth kod jolony e sekta mar thieth e kaunti no ber mar goyo yath manego suna e udi motelo ne chako ayanga chenro no dwe manyien. Landruok mar tuo mar malaria e kaunti ma Siaya pod ochung' e 29% bang' kaunti ma Busia, gino mamiyo migawo no kelo chenro mageto mier gana 256 kod ji maromo 1.1 e kaunti no, ahinya to dho wedhe ma Bondo, Rarieda kaachiel gi nam ma Kanyaboli. Kanoloso e sach tiegruok makamano, Director mar thieth e kaunti ma Siaya Kennedy Orwenjo nokwayo jopiny mondo mi orwak chenro no nimar apisas mage biro tiyo gi yedhe maonge kwiri. Indoor residual spraying is one of the key strategies that can help reduce the prevalence of malaria, together with other interventions. So one thing you have to assure the people here is that the insecticides that are going to be used are approved. The people are going to use those particular insecticides are well trained, and of course the exercise will be also well supervised. And this doesn't mean that now we'll stop using ITNs. We'll still use the nets, we'll still use all the other malaria prevention measures. The use of nets, insecticide-treated nets, larviciding, there is vaccination for the children, and also there is IPTP, or kupea dawa wa mama wajawazito. We are targeting over 200,000 households to be sprayed this year in Siaya, and we believe that there could be more because that census that was collected some time back. So any other that has emerged in between, those also are going to be taken care of. Achich mar kuo mar geche ochwale doho ma Mombasa bang' ka nondhiye gapisa mag okwach kich. Achich no manyinge Richard Amimo itudo gi ketho kendo ka omenda kuom ma jonyiewo gache 2, to kata kamano ne ok ochwalo negi gachego. Achich no bende itudo gi buche mamoko 8 mag kwalo jonyiewo nyamburko. Joja oko negi ler kowuok Mombasa. Obila mag okwach kich ne ondhiyo Achich Richard Amimo e dho doho ma Shanzu kuma ne ochopo mar winjo achiel kuom buche mag kuo ma itude godo, kaeto gichwale nyaka e doho ma Mombasa kuma ne odonjne kod ketho mamoko mag kawo omenda kuom jonyiewo gache kaeto orem chwalo negi.
e nyim jang'ad bura Gladys Olimo, achijno ma jahigni 29 ne kata kamano kwedo ketho mane ochwal gi obila e lo ji ariyo mikoni ne ochoko omenda kuomgi kendo rem miyogi gache mane onego ousnegi. Okinde mag piny owacho ne olero ne doho ni achijno bende itudo kod bucha moko mag kuo e doho ma Nairobi, Thika kod Mombasa. It is also settled principle of law that each case that comes before you purely on its own merit. It is germane on its own course. Kotel ne kod okil mare, achijno ne okwayo doho mondo mi owe thuolo kod bond, kwayo makata kamano ne okwedi kod okinde mag piny owacho kaluwore kod buche tandawaya magikoni en godo. Kata kamano, doho ne oweyo achijno thuolo kod bond mar shillings gana 650 e buche ariyogo, kako machielo to doho no bende ong'ado ni ogeng'ne ei jela baridi korem yudo bond. With one surety of a single amount. Yes, 150,000 with one surety mentioned in Court 8, mentioned in Court 8 on 21st. Therefore, I pray for stringent. Man en kaluwore gi kwayo mag obila mag okwach kich, to chutho e sechegi magikoni jomoko ma bende chalni ne owuondi medo wuok oko kendo ndiko dhogi e tesende mag obila. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Timbe adhula mar Morocco noyudo loch mar donje finals atoklo Nigeria opija choma tielo